Duol marango tijo bila pacho ka India ipoa okone od bura mar Senet ni picha mag wang dede kata CCTV mar tesendo bila ma Central ne tiyo maber mak mana ni ne ok oketie mach emomiyo onge tipo manyiso gima ne otimore ne Albert Ojwang. Ewi wachno bende oyangore ni tipo no ne oduogo kethore kendo bang'e. Magi e moko kuom weche mowuok e od bura mar Senet e kinde ma jodito mag Arita kwe ne ochopo e nyim od burano. Walter Nyambaga lero no wachni. Nyim od bura mar Senet, od bura obedo maliet e jatend migao mar Arita kwe Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja, jatend ofwamb Kichamin Mohamed, e kod jalup jatend duol mar IPOA, Wanjiku. Od bura e nono kaka obila ne omako Ojwang e dala gi Malinda, e chwale tesendo obila mamawego, lochore kode kowuok Homabay nyaka Narok, e kamane gibile biskut, e kendo biro nyaka Nairobi e tesendo obila ma Central. Ojwang was moved all the way, hundreds of kilometers, contrary to the provisions of normal procedure that would have required that he be taken to the nearest police station. The officers that arrested Albert, were they from the regular police or were they from the CID department? And when they arrested him, where they arrested him was Nairobi Central Police Station, the first destination in Nairobi? Or is it possible that this young man was tortured and beaten up, almost killed in a different place, and brought to the station almost dead? Mr. Speaker, these are important questions for us to ask. The investigation team traveled to Homabay County and reported to Mawego Police Station. They were provided with 3 officers from the station by the officer commanding the station, the local OCS, to accompany them, and subsequently Albert Ojwang was arrested at the booked file OB number 09/07/06/2025. His departure for Nairobi was recorded by the OB number 11/07/06/2025 in the same police station. The team made a stop at Narok town for refreshments, during which the suspect requested water, a bottle of soda, and a biscuit. They arrived at Central Police Station in Nairobi at approximately 21:17 hours. Kalora kod penjo makech mag senators, e duol mar IPOA ofulo ne senators nyinge mag obila mane omako mosenindo Albert Ojwang, moting'o Sajini Segei, Sajini Wesley Korir, Komisona mar obila Dennis Kenyoni, e kod nyawadgi Boniface Rapudo. On 7th of June 2025 at around 8 a.m., team comprising of Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PC Dennis Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rabudo went to Leader Center in Homabay County and arrested the deceased at around 2:30 p.m. and took him to Mawego Police Station, and a later in custody via OB 10/7/6 of 2025. Wika bende Ojwang ne nitiere odang'ech kende, e kata kod jok mamoko, to ka bende ne nitiere tipo mag wang dede, manyiso ka opone Albert ne onegore owuon, ka bende kata nitie tipo manyiso ka bende ne odonjo e odang'ech mag tesendo obila ma Central. Wanjiku mar IPOA okone Senet ni giseyango e nonro margi ni wang dede ne tiyo maber mak mana ni ne ok ochuogie mach e kinde ma owacho ni ne ochwali Ojwang e sel. The key findings: 1, that the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number 2, that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma. Senet oketo Murkomen urindi maliet
kisonde mondo gwetao kiko ne ni osere mchopo kare tije kaka jatend migao mar arita kwe. And you have the audacity to come and face the Parliament of Kenya and tell Kenyans that you don't see, you don't know. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. You know, some people speak as though I've been in this office for 6 months. Mr. Speaker, I'm not yet even 6 months since I joined this office. But I'm glad that many people have expectation in me. I know even of a particular senator, Mr. Speaker, who never even waited for 2 months, whose national chorus is Murkomen must resign, Murkomen must be fired. Aipoa, olero negi se choko neno, kendo pod gidhi nyime kod kolo adiera. Aipoa bendo koni obila, kod jal moro manentiere sel kanyo, bende osende kodhogi. Gimedo negi sendiko ne kambi mar Safaricom, mondo migi mathoth motenre kod koponi Ojwang. Neni kod twak kod min ode, kata familia mare. With deliberation with my team, our legal team and our investigators, if you are given less than 10 days, we will be able to have all the reports ready. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja oyudore kama tek mar lero ne jopiny kod senators kit andika mane Albert Ojwang ondike mbui manokelo meko mare. Kanja oyango ni andika no mar mbui ne wacho ni